Chenro majiwo arita kwe pod medore gwenge ma Baringo, Turkana, Marakwet, Pokot kaachiel kod gwenge ma Laikipia. Okak ma kama biro bang' ndalo adek mane piny owacho chiwo mondo jomahundu oduok gige lweny ma gin go tok chik. Jotelo mawuok e gwenge mago mar Okak kotelnegi kod seneta ma Turkana James Lomenen owuok oko mar siro chenro ma kamano. Kane giloso e boma ma Lodwar, jotelogo nokwayo jolweny mondo mi kik ti gi teko mathoth ahinya to kuom jopiny maonge gi keth moro amora. Jotelogo bende okwayo piny owacho mondo one ni ratiro mag oganda ochiw e yo makare, ka gijiwo joked ne ratiro mag oganda e pachoka mondo kik bed ka sewo piny owacho e kinde ma gikedo gi jomahundu. Do operation, these militia groups should be driven to their land so that even after the operations, when we resume the peaceful coexistence, we start by engaging in peaceful talks, forming pasture committees, and we come in some sort of order, because as it is now, they are there by force, and they are there, and their intention is clearly indication that they are in a mission of expanding their territories. President na CSS, fungeni masikio. Wakenya wanataka amani. Wakenya wanataka kukaa kwa usalama. Wakenya wanataka ardhi yao ichungwe. Wakenya wanataka wafanye biashara. Wakenya wanataka urafiki na East Africa na dunia kote. Mwizi mmoja, 2, 3 ambaye shida yake ni kuharibu usalama hawezi kubali. So sisi tunasema watu wa human right, tokeni mbali, muungane na wale bandits, kwa sababu kama mungekuwa watu wazuri, mungesaidia serikali kazi. Mungekuwa mmekamata watu ya serikali kabla hujafanya nini, ndio tumewakamata. Hata mmoja hawajakamata, kwa sababu wao wanatumwa. Kwa hivyo watu waende kando.